Erokamano ne Nyasachwa momiya thuolo kendo nyadichiel mondo abed e studio mar Lolwe television. Wena mondo alem kiyiena. Wapaki, wapuoyi, wadhiali, wadendi, wating'o nyingi malo Nyasachi nyiseche. Isetimona maber michak iduoga ka ngima ka. Ruoth mano wach moro magoni ni erokamano. Aketo studio ni lweti Nyasaye maratego. Igwedhna wuon studio ni Nyasacha. Gwedhna ji duto te matie studio ka baba. Nyiri gi yawuowi, mine gi chuo, ji duto te matie iye ka. Igwedhna bisobe kod pastors bende matie iye ka. Mayalo wachni mondo ngima ji olokre. Nyasaye maduong' man gi teko, itimnwa hono. Wach madwa yalo mari, aonge gi mara amora amora, to magi gigi te. An giri mar tich, omiyo achiwora lweti mondo iti. Emi dwaro ni otimre e nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Amen. Miyo nying Nyasaye duong', adwaro mondo wasom kodi muma, kech mane gima duong' mokela ka. Samuel mar 2:9 wacho wach moro ka. E wiye malo wacho niya, Daudi otimo maber ni Mephiboseth. Wach mondiki e wiye malo no nyiso ni nitiere gik moko minyalo tim maber ne ng'ato. Nitiere ng'ato maber no ringo weyo, to nitie sama ka Nyasaye obiro to Nyasaye nyalo timo ne maber. Bende nitie jomoko mosegomba gomba ber to ok ginyal yudo, to nitiere sama ber nyalo biri kowuok kuom wuon ber ma en Nyasaye. Muma wacho ni Daudi nopenjo niya, dipo ka didong'ie ng'ato moro ma jadhod Saulo koso mondo atimne maber. Nikech era ma erogo Jonathan. Ne nitiere jatich joka Saulo moro ma nyinge Ziba. Ne giluonge mondo obi ir Daudi. Kane osebiro, ruoth nopenje niya, in e Ziba koso? Mino duoke ni, an ruoth. Ruoth nomedo penje niya, dipo kodong'ie ng'ato moro ma jadhod Saulo mondo atimne maber kaka Nyasaye dwaro. Ziba noduoko ruoth niya, wuod Jonathan moro pod nitie matiende ne ong'ol. Ruoth nopenje ni, ruoth nopenje ni, en kanye? Ziba noduoke niya, en Lodibar e od Makir wuod Amiel. Omiyo Daudi no oro joote Lodibar mondo oome. Kamano Mephiboseth wuod Jonathan ma wuod Saulo nobiro ir Daudi mogoyo chonge piny kokulore nyaka e lowo. Daudi noluonge niya, Mephiboseth. Mino duoke ni, antie ruoth. Daudi nowachone niya, kik iluor, nimar abiro timoni maber nikech hera maherogo Jonathan wuoru. Abiro duoko ni puothe duto mane mag Saulo kwaru, kendo anamiyi chiemo pile. Mephiboseth nochako kulore kawacho niya, an ng'a momiyo itimona maber kamano? An machalo mana guok motho. Ruoth noluongo Ziba, jatich Saulo, mowacho niya, gik moko duto mane mag Saulo kod joode koro amiyo Mephiboseth nyakwar ruodhu. In kod yawuoti gi wasumbi nyaka upurne puothene kendo ukelne cham. Chunya odendo Nyasaye. Asome mang'eny nikech awinjo ko nitie gima otemo konyona kanyo. Koro asome mang'eny mondo ayud kaka dwa wuoyo gi jopiny. Amor gi muma masomo. Muma wacho ni Daudi nopenjo ni be ng'ato moro dibedie. Daudi notimo maber ne Mephiboseth. Tiende ni nitiere ber moro manyalo kali tachien ka ruoth oduogo mopari, to inyalo po ka ber timore ma in bende buogi. Ing'eyo ni ber manotimore ne Mephiboseth nobuoge mopenjo ni, an machalo kod guok mosetho. Mano wach mapek kaka kidi. An
an ng'a momiyo itimo na maber kamano. An machal mana guok mothoni. Chunya ogone Nyasaye erokamano. Kara nitie gimoro manyalo timore kuom ng'ato ma chunye parni achiere dier joma an ma yande an guok. An maonge ng'ama ne dewa. An ma ji duto ne ok dwara. An kare Nyasaye nyalo timo na maber. Muma wacho ni Daudi nopenjo niya, dipo ka didong'ie ng'ato moro ma jadhod Saulo koso mondo atimne maber nikech era ma erogo Jonathan. Ne nitiere jatich Saulo moro, jatich joka Saulo moro ma nyinge Ziba. Ne giluonge mondo obi ir Daudi. Kane osebiro, ruoth nopenje niya, in e Ziba koso? Mi nodwoke ni an ruoth. Ruoth nomedo penje niya, dipo ka didong'ie ng'ato moro ma jadhod Saulo mondo atimne maber kaka Nyasaye dwaro. Ziba nodwoko ruoth niya, wuod Jonathan moro pod nitie ma tiende ne ong'ol. Ruoth nopenje ni, en kanye? Ziba nodwoke niya, en Lodibar e od Makir wuod Amiel. Apako Nyasaye. Nyasaye nyalo dwari. Ma Nyasaye penj kamidong'e. Makati ne ni ng'ol no. Samoro kama wuoyi ni ng'ol ma inionge kata nyathi ing'ol. Nyasaye nyalo manyi. Maruoth miyi gimi romo. Nyaka kama wuoyi ni samoro ing'ol mandulume go ipiny. Nyasaye nyalo manyi. Ing'eyo ni Nyasaye ok nyalo biro direct ni en Nyasaye ae polo ni chupu molwar ni kungulu odwari. Nyasaye dwari kokalo kuom joge. Nyasaye dwari kokalo kuom injili miyalo. Nyasaye dwari kokalo kuom jotelo mane od Nyasaye. Winji. Daudi penjo ni be nitie ng'at moro madidong'e dhod joka Saulo mondo atimne maber kaka Nyasaye dwaro. Tiende niya, Daudi ne ok nyal timo maber ka ok Nyasaye omiye directions to follow. Daudi ne ok nyal timo maber ka ok Nyasaye monyise mondo tim. Omiyo penjo ni be didong'ie ng'ato e dala Saulo ka mondo atimne maber kaka Nyasaye dwaro. Mano wach masomo kata iniwinjo. Ni Daudi ne dwa mana notim maber kaluwore gi dwaro mar Nyasaye. Ne ok dwach Daudi. Kawuono ane ka mondo wach ni Nyasaye dwari kokalo kuom wach mayalo sani. Mondo Nyasaye maduong' otimnie maber. We ago erokamano nosiepna moro mok adwa luongo nyinge nikech gini ji winjo gik mopogore opogore. Agoni sarut osiepna ing'eyo. Jal manyocha orona pesa 10,000 kama. Kwer bishop ng'iew go gir kanisa. Even though pok ang'iew go akane arito mondo amed moko mondo ang'iew go. Nyasaye gwedhi kendo ka wacho kamano ting'eyo ni in ng'a. Ni wacho yorna message ni anda winje chunya nabiro tiyo ni Nyasaye gi siling 10,000 kinya urgu kinyi. Kine okalo mukona ni winjo bishop pesa ne ni e bank natero cheke bank machegno ok odhi through yani odhi through akia ok obedo machua kochopo ne tap tauro ni pesa adier kano chopo kinyi nego kinyi ka boke nindo tedo kano seor na siling 10,000 simba. Daudi penjo ni be didong'ie ng'ato e dhod joka Saulo mondo atimne maber. Nyasaye mondo timni maber. Ji duto temo ka nyalungo nyingegi. Jomoko seorona 2,000, 1,000, 500, 200, siling 100, siling 50, nyaka siling 1 ng'ato nyocha orona. Nyaka siling 10 ng'ato nyocha orona. Tiende niya, ng'ato diyo ne Nyasaye gi gima en go. Ok ablame ng'ato no orona siling. Kendo nyaka ng'ato mano orona siling no nya gocho ne magone erokamano. Ng'ata manyo pesa ne odonje simba e simba. Manyo pesa nodonjo simba agocho ne gitema ng'ama na yudo ka ok nyal yudo simbe ok yudre kata ok maki to na oro ne message ni ago erokamano nya yudo gwedhi. Awacho ni nyaka ng'ato no oro na siling machunya oparo ni koso ng'ani ne dwa ng'e ni an ng'a otema mondo ji safari komunyise ni an ng'a to chunye chako wacho ni samoro ng'ani mane pesa mane en go gima no nyati nigo Nyasaye ne onge mano ema ne en go. Omiyo an adwa nago erokamano ni ji duto te mose kolo pesa mondo kel ira mondo atigo ne Nyasaye ang'iew nego Nyasaye gik moko.
Nyasaye magwedho ji mondo gwedhu. Muma wacho ni bedi dong'ie ng'ato e dala joka Saulo mondo atimne maber. To wach momora ni Daudi dwa timo maber mana kaka Nyasaye dwaro. Ok kaka Daudi ka Jesse dwaro. Ok kaka Daudi ma ruoth dwaro. Ok kaka Daudi ma ombe lach dwaro. To kaka Nyasaye dwaro. Wach no chwoyo chunya kapala ni kare nitiere gimoro minyalo timne ng'ato maber mana kaka Nyasaye dwaro. Eko yudo report ni nitiere nyakware achiel ma wuod Jonathan achiel kama e dala joka Saulo ji notho te. Mudong' ng'at achiel to ndiko wacho ni ng'at mudong' no nong'ol. Samoro dala wuor rumo midong' kendi te ran. Winji ma sama Nyasaye dwarie. Samoro tho madala wosebuogi miwinjo ke tetni yonge kod kwe ma esa ma Nyasaye dwaro. Ndiko wacho ni nodong' wuod Jonathan maka Saulo achiel kama. E dala Jonathan joka Saulo te nodong' ng'at achiel. En ng'at mong'ol. Ziba jatich joka Saulo wacho niya, nitiere wuod Jonathan moro achiel mong'ol to en Lodiba. E od Makir e gweng' mar Lodiba. Ene od jal miluongo ni Makir. Apako Nyasaye mangima. Noduoko ni nitiere Alava Kanta Glory. Noduoko nitiere jatich joka Saulo moro manyinge Ziba ne giluonge mi obiro ir Daudi kane osebiro modhi ruoth nopenje ni ine Ziba koso mi noduoke ni an ruoth. Ruoth nopenje ni dipo ka didong'ie. Yani mano gima koro onge goga diera geno onge kama geno rume. Dipo gima dipono tieni gima kama no oseruchore yani kama no olal rumo. Akia koda lum noti akia en gima onge gima geno no rumo go. Dipo kadidong'ie dipo kodong' ane kamo da yal wach Nyasaye sani ni be nitiere dipo kageno no serumoni dipo kodong'e moro mamuofu dipo kodong'e moro mong'ol dipo kodong'e jandulume moro dipo kodong'e raura moro dipo kodong'e misumba moro dipo kodong'e loro moro dipo ka nitiere jasigate moro dipo ka nitiere jaathma moro dipo kadidong'ie moro modong' manyo malo motieki modong' monegi nyithinde te modong' mane chwaro tho to riembi modong' be dipo ka didong'ie. Ai ng'at modong' be dipo ka didong'ie ng'ato didong' e kinde mayalo ni an be winje chunya ni nitie modong' mokwamo molewo modong'. Jal moro nyoko ni pastor bishop abiro ng'iewo ni mixture en pesa di. Na oro ne message. Pok odwoka nyaka sani arite. Nikech ruodhi mano wuoyo kode ok an. Machielo kore ni kare lem na yud tich. Gimoro amora medware kanisa singora abiro ng'iewo ni. En ng'eyo no miyo Nyasaye target. Okoni mondo lemne mondo ruoth omiye tich monde. Ting'e ni Nyasaye ok tem. Biro miyo tich maduong' to rach mana ka ok ochopo singruok. Nyal moro nyo penya ni to idwaro machine machal nade. Magic manalero kama ber nadwaro mixture aonge go an gi speaker achiel an gi microphones ariyo tiende ni aonge go adier mar maler aonge kata tent. Nyasaye gwedh ji te manyo kelo pesa mondo atigo tich Nyasaye. Abiro tiyo go to kano chieng' maseng'iewo gido maketo piny ne duga go erokamano ka ni Nyasaye mondo gwedh ji te malo tiko sechopo ira. To winji sama biro ng'iewo gino to abiro lemo ka pi wang'a chwer ruoth pesa moro manodonjo simba nikech tich ni Nyasaye ok anyal kwano gite. Dhi gwedh ng'ano dhi gwedha moro ka moro gwedha yani en abiro lema an kora ora Nyasaye an kora gwedha ji. Iwinjo nitiere Nyasaye moro bedi dong'ie kama ntieni an kata lo aonge go alando pile ni na chaka kanisa nikech Nyasaye nokona tachako ka onge kata kuma na dhiye achako ka onge ng'ama wamakore go kama achako ka onge osiepna moro mokona ni chak mondo wadhi kodi tadhi timoni kama no akuna
To na chako nikech Nyasaye. Awinjo mane kama wacho ni Daudi wacho ni bedi dong'ie ng'ato, didong'ie ng'ato. Majaka Saulo ka mondo timne maber. Kaka Nyasaye dwaro. Kare ka ng'ato dong to Nyasaye nyalo timone maber kaka Nyasaye dwaro. An kata lo madwa gere kanisa akia. To Nyasacha nigi lope te piny ngima. Odhi yawo kamoro malich. Chiemo na tim ni neno. Agone Nyasaye maduong' erokamano. Kaman tieni wantie gi kanisa kamiluongo ni Kisumo Mambo Leo. Mano kanisa ma Ruoth osemiyo wayor hono. Kisumo wan gi kanisa Mambo Leo. Nyasaye mondo gwedhi kidhiye. Muma wacho ne nitie tijo ka Saulo moro. Ruoth nomedo penje niya, dipoka didong'ie ng'ato moro ma jadhod joka Saulo, jadhod Saulo, mondo atimne maber kaka Nyasaye dwaro. Bedi dong'ie ng'ato, no penje ni bedi poko dong'ie ng'ato ma jadhod joka Saulo, mondo atimne maber kaka Nyasaye dwaro. Aneka muma wacho ni Nyasaye nochwe dhano kido machal kode, in kit Nyasaye. Kendo gik minene timo mok mor Nyasaye go nyiso ni in kit Nyasaye te kia ni kit Nyasaye. Tabiro moda el pachi ni in kit Nyasaye. Nikech Nyasaye nochwe dhano kido machal kode. Bedi dong'ie nyathi Nyasaye moro mondo Nyasaye otimne maber kokalo kuom wach mawacho. Ziba nodwoko ruoth niya, wuod Jonathan moro pod nitie. Tiende ni dalano norumo pumbulu modong' ng'atadi. Ema ni ineno ka koth Saulo, only one like this, achiel kama. Nikech kama mawacho ni nitiere wuod Jonathan moro. Jonathan ni en wuod Saulo, to Saulo ne ruoth. To ne githo te modong' ng'at achiel. Ma jatich wacho niya, nitiere wuod Jonathan moro. Achiel kama e modong'. Wan wuone muma mondo iwinji. Dipoka didong'ie ng'ato ma jadhod Saulo mondo atimne maber kaka Nyasaye dwaro. Ziba nodwoko ruoth niya, wuod Jonathan moro pod nitie ma tiende ne ong'ol. Yani odong' achiel kama. Yani akia ni binjo dholuo ni wuod Jonathan moro pod nitie. Tiende kanyo norumo to achiel odong'. Kare ok nyal rumo mafirsika te achiel dong'. To tieko kowacho ni kata odong' kamano to tiende ne ong'ol. Ok tiende ne ong'ol. Tiende ne ng'ama kuwuothi. Owel ni onge odong' to ng'ol. Ba Nyasaye miya moro modong' to ng'ol. Odong' to pacho rem. Odong' to dhiero nyono ne piny. Odong' to ji ochaye. Modong'. Ni wuod Jonathan moro nitie modong' to ng'ol. Kata odong' kamano to tiende ne ong'ol. Bende nitie gima ong'ol kuomi. Wan gi Jehova Rafa. Sae manyalo timo ono. Ng'amudong'. Bende nitie ng'amudong' mosemanyo tich to tame. Yani ng'amudong'. Onyombo to mon dhi be nitie. Apenjo ni be nitiere ng'amudong' manyuol to nyithinde tho. Yani be nitie ng'amudong' man gi nyithindo mosomo to ran pe. Be nitie ng'amudong'. Ng'amudong' ma jachino nyono go piny makata puro to chambe ok chiegi. Ng'amudong'. Be nitie ng'amudong' mondo atimne maber kaka Nyasaye dwaro. Mano Daudi wacho. Koro ka nitiere ng'amudong' kawuono, ang' norad gi Yesu Kristo to narad kodi Nyasaye mangima mobiro modak gi ji miluongo ni Emmanuel. Nyasaye ma jadak kod ji. Obiro luongo sana Mesia. Wuod Nyasaye mangima. Jal ma onge ng'ama romogo. Daudi kodi be nitie moro ma be didong'ie ng'ato, didong'ie. Yani an bende ayalo ka pinya be didong'ie ng'ato rangano, be didong'ie ng'ato dalano, be didong'ie dhako moro ma piny ochayo, ma piny ojwang'o. Yani be didong'ie ng'ato ma chwore ok dwar, be didong'ie dichuo moro ma chiege sando. Yani be didong'ie ng'ato man gi chandruok moro ma wiye wuotho to wiye juola. Jal mideyo kochopo otieno to ideye, be didong'ie ng'ato. Be didong'ie ng'ato. Men ko pango no nyombo to wach ni kethre, ko pango ni nyome to wach ni kethre, ko pango no ditedo to wach ni kethre. Be didong'ie ng'ato. Ng'amudong'. Makana kodhi sikul to gimosomo onge. Yani be didong'ie ng'ato. Ma yande nigi mwandu to mwandu rumo kawuono dong' kodhier. Be didong'ie ng'ato.
Yani bedi dong ng'ato mudong mondo Nyasaye otimne maber kawuono. Jal ma kata kacha koni gedo wachno kwamo ma pesa lal. Yani bedi dong ng'ato. Ng'ato nyaka fence mar dalane nosemukore geno onge geno rumo. Bedi dong ng'ato. Mawacho wuod Jonathan moro pod nitie. Kata neno dalano dhi gi ume odhi to nitiere ng'ato ma Nyasaye biro golo kanyo maket kamoro. Wuod Jonathan moro pod nitie ma tiende ne ok tiende ne akia gima machami no takia to ndiko wacho ni wuod Jonathan moro nodong ma tiende ne ong'ol tiende ne. Yani ibe para ne ng'ama tiende ne te ong'ol bo wuotho abane jale ni iting'o kata no wuotho gi chumbe akia ma tiende ne ong'ol. Ruoth nopenje ni en kanye? Ziba nodwoke niya en Lodibar e od Makir ma wuod Amiel. Omiyo Daudi no oro joote Lodibar mondo oome. Kamano Mosibofeth wuod Jonathan ma wuod Saulo nobiro ir Daudi mogoyo chonge piny kokulore nyime nyaka e lowo. Daudi noluonge niya Mosibofeth. Mi nodwoke ni antie ruoth. Daudi nowachone niya kik iluor nimar abiro timoni maber nikech era mana ero godo Jonathan wuoru. Abiro dwoko ni puothe duto mane mag Saulo kwaru kendo anamiyi chiemo pile. Mosibofeth nochako kulore kawacho niya an ng'a momiyo itimona maber kamano. An machalo mana guok mothoni. Kata nyuolo sema ilo te bidong kifadhaika Nyasaye biro timoni maber. Mosibofeth mane tiende ne ong'ol uluongi mukone ni biro dwokne gigegi. Nyasaye biro duogo ni gigi mosechandi kinde machal gi ma. Nyasaye biro duogo ni gigi ma jachien osemayi. Kata fise maonge nikech ng'ama chulni onge. Nyasaye biro duoko ni sani. Anani machalo guok motho. Ai ditimna maber kamano. Ne ka ruoth dwa goli ok chande Nyasaye ni ng'ol kiwango mane. Ok chande Nyasaye ni gino setiko igni adi. Ok chande Nyasaye ni en mar kwaru. Nyasaye biro pudhe kod lopo tiende nikech ndiko wacho okone Jonathan na biro timoni maber kendo biro dwoko ni mwandu mag Saulo kwaru gi Jonathan wuoru te. Nitiere gik ma jachien nokawo te ibiro duogi kawuono. Upenyo ni ana nito bedi dong'ie nodong' moro. Bedi pok odong' moro matiende ne ong'ol. Ang'o mong'ol kuomi midwa ni Nyasaye rekebisha sani? Nyasacho en grinder, Nyasacho en machine, Nyasacho en komeko, Nyasacho en spark, Nyasacho en fundi. Onyalo timo gik mane ok inyal paro. Ang'o midwaro mondo Nyasacho otimni? Wachane. Yani ang'o miwinjo ni Nyasaye ok nyal? Winjane mane. Bia ir Yesu mondo timni maber. Daudi kone biro timone maber kaka Nyasaye dwaro. Yesu nitie wuod Nyasaye mangima. Uchero lotho wuod Mariam. Obiro timoni sani. Asenene gi wang'a. Aseneno gik madongo motimo. Nyocha timo neno moro kani mama moro notimo neno ni nobiro ira ot. Ok an to Nyasaye mating'o, Nyasaye matiyone, ruoth mano miya mich, jal mano wara, mano wuoyo koda muka Nereah tich mitiyo kumari, itiyo tich na koro tiye ka ng'ama tiyona. Adier tich matiye kaka tiye, an ok atiye, ruoth ema tiyo. Mama no kobiro ot wacho ni nyocha winjo kotimo neno kanisa wa manyo wayaw Kaloleni. En amemba nikech gima ruoth notimone. To koni kobiro oda lemone ka growth nie iye, growth. An noluonge gi dholuo ken noluonge gi dholuo ng'ano wachno no ka winja kia growth gi dholuo. To daktari kone ni nyaka yange. To sama no biro malemone. Sama no biro malemone. To an kodoke picha to growth onge. Daktari kone riambo. Chakore kama chielo. Growth onge. Chakore kama chielo. Nyaka kawuono man kani growth no kia kama no dhiye. An benda kia. To Nyasaye matiyone emong'eyo kuma growth no dhi. Nochwero moyango moyweyo moluoko.
Mama no nyobiro gi gik maliche kanisa kogone Nyasache erokamano. Nyasaye mondo gwedhe kama endi, ok abi luongo nyinge. Nyasaye mondo gwedhe kama endi. Nyoting'o kombe dabal kokelo ne Nyasaye ma Nyasache manochwero iye ka daktari dwa kawo muom mang'eny no Nyasaye ochange nono. Notimo gima nyiso ni Nyasaye notimone maber. Moro nyowachona ni kana wuoye e TV ka to winjo ka gimoro ng'ado iye to chako bleed kaka norumo no kaka Nyasaye otimo ne ono. Kare Nyasaye wa nyaka TV ka Nyasaye nyalo mula ng'ato moywe gik maricho mochwer modadi mogol mokethi moweti midong ka in ng'ama permanent ng'ama nyien yani ng'ama akia kaka nyalo wacho ndiko wacho ni bedi dong'ie adwaro mondo alem kodi benitie ng'ama udong ma Nyasaye dwa timo maber e TV sani awinjo Nyasaye no obiro timo nikech ndiko wacho ni Daudi wacho ni madidongi dipoko dongi kaka Jonathan mondo atimne maber kaka Nyasaye dwaro. Okotim maber kaka Daudi, okotim maber kaka ruoth, okotim maber kaka ng'ama umbe lach, to timo maber mana kaka Nyasaye dwaro. An bende penjo kinde machal kod ma ka yalo wach Nyasaye mangima man gi teko wach matimo gik madongo be nitiere ng'ama didong'ie be Gako chanyo teko mule TV ka. Ma iyo winjo ka gik moko ng'ado maremo ochako bleed. Koro mane tap. To Nyasaye otimo ne mana ono. Be nitiere ng'ama didong'ie. Wach no kende no chuno mama no mondo biyo many kama wantie mondo walem kode nikech oneno Nyasaye to mane television. Okonene ko mule gi lwedo to teko Nyasaye ondiki Nyasaye no ora wach to wach no nodhi motiyo. Nodhi mochengo. Ndiko wache Isaya kono be ung'eyo kaka bad ruoth Nyasaye ok chiek ite bende ok nok. Daudi wacho ni narito kony mar ruoth Nyasaye gi kinda ta chien na ponono ko winjo ywak na no chiko ite mo winjo ywak na mo gola bugo mar otodo mar chuodho marach mar nete ma jochien no nyuma benitie ng'amodong ma jochien orwaki chuodho mar nete mar otodo mondo Jehova gol sani walemo kodi in mantie wuoro maler. Hallelujah. Teko gi nyalo gi loch gi duong' ni e lweti. Ipenjo ka be nitie ng'amodong Nyasaye mondo igole chuodho mar otodo mar nete. Be nitie ng'amodong mageno serumone dala moro mokwamo modong ng'at achiel mar aura be nitie. Nyasaye nyiseche. Erokamano kuom timo sani. Amiyo nyingi duong' Nyasaye nikech osetimo. Nyingi musiko mondo yud duong' e nying Yesu Kristo ma Nazareth. Amen. Amen. And amen. An mawuoyo kodi an Nereah Mbewa. An nyarasembo kanyikela modak ndhe warangenya skul an nyaduong' manosetho iluongo ni Rufus Agola Boy. Atedo kara chunyo ka uma skul kandiege. E kinde ni Nyasaye omiya ng'wono omiya kanisa to manyien. Ma ruoth ema nochuna bang' higni mang'eny ka Nyasaye chuna. Kanisa wa e piny Nairobi ka one called cell groups mang'eny. Wan gumojo Obama pipeline Kibira satellite yani kuonde te mokanyal kwano kamora mora nyaka Sauri Moyo kamora mora nyaka Maringo nyaka Bahati nitiere cells groups wa ma Nyasaye osekete ji nyiso ni Nyasaye yawo mbape piny kanisa manyochuna monda ayaw. Koro mano ng'wono arwaki kamora mora ma intie wantiere gi cell groups kamora mora kama intie no ibiro join wa kidwaro mondo join wa nikech wan Nyasaye kende mwageno. Nyasaye mondo gwedhi wan gi kanisa wa e piny Kaloleni Nairobi ka butu makongeni but City Stadium ilor City Stadium kiwuok gi Njogo Road kiwuok gi Kagundo Road kiwuok gi Dandora number 36 ibiro tilor City Stadium igochi wabiro kawi kanyo idonje social hall mar city mar Kaloleni kiwuok gi roundabout bigi number 26 lor makadara ka unam selling prario idhi mondi lor City Stadium ibiro yudo wa kiwuok gi town because kauti si kata kamilore no kiyudo mtokni maluwo Njogo Road kaka mtoka malwaro ng'ato Njogo Road kamilore no kiyudo mtoka madhi Njogo Road ka mtoka ilor Njogo Road kamiluongo ni City Stadium mtokni madhi Njogo Road te
luwo kanyo madhi Kagundo madhi kure nitiere mtokni ipenjo gi to dongo nyalo kalo Njogo Road ka gikalo Njogo Road ka mtoka lor City Stadium Nyasacha okeli kod bat morie igen kuom Nyasaye igen gik mabeyo kuom Nyasaye acha kanwoyo dichiel kendo ni Nyasaye gwedhi duto te mosetiyo ne Nyasaye e kanisa wa manyien Nyasaye gwedhi miyo kanisa neno kanisa imiyo tich Nyasaye chalo tich Nyasaye kata kamano pok wang'iewo ema mixture aseyudo siling matin 10,000 nikech gima miyo luongo ni matin kisungu luongo ni only an go ng'ama di ng'iewnwa mixture ng'ama di ng'iewnwa tent ng'ama di yudnwa low Nyasaye gwedhi tiyo ne Nyasaye onge gi giko onge gi mwisho ok ni nyaka kanisa ni mitie nitie jomoko ma Nyasaye dwa tiyo go to onge gi kanisa ne kata en gi kanisa ne to ruoth ochune mondo ti arwaki an thuolo abiro gwedhi Nyasaye mondo gwedhi an Bishop Nereah Mbewa mar kanisa mar Hope for Good in Christ e nying Yesu Kristo namba na mar sime 0720403913 nono abiriyo ariyo nono ang'wen nono adek ochiko achiel adek Nyasacha mondo gwedhi ka waromo e remb Yesu Kristo ma Nazareth. Amen.